Sub-County Hospital. Ng'anyo mag riwruok mar Azimio e kar chung'od bura ma Mathare okawo tielo mopogore bang' joma mine kod nyithindo wuok oko kendo ywak ne obila mondo mi giyweyo kuom iro malungo wang' ma giwacho ni hinyo ngima nyithindo e udi. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa Wekeinigo jiwo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga mondo tim twak kaka yo mar tieko ywaruok e kindgi kendo kelo fuong'ruok ne jopiny. Jodongo ne ogoyo ngero ni ng'ama miyo emong'eyo lit mar nyodo ma oyangore odiochieng' ma kawuono e kar dak ma Mathare namba 10 e kar chung' od bura ma Mathare. Bang' juma achiel mar muoch mar magina, rakruok kod kite kaachiel gi wito iro malungo wang' e kar dak ma Mathare namba 10, Wakeini kod nyithindo owuok oko kendo wacho ni oromo. Lit ma nyithindgi osekale kaka gamo iro malungo wang' kaachiel gi hinyruok e kinde rakruok e kind johera mag Azimio kod obila onyong'o dendgi. Kata runge mag obila bende oywa ng'ich bang' winjo ywak mag Wakeinigo kendo chuno obila makeyo johera mag Azimio kod iro malungo wang' mondo owinj ywakgi. Ne jatend piny Dr. William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga, kwayo en achiel: waol kod lweny, wadwaro kwe. Kaka jorit mag udi, joma minego okwayo jatend piny Dr. William Ruto mondo duok piny nengo chiemo ma giwacho ni sani ochopo e wi tado. Kata odoko ni riwruoge ma kedo ratiro mag jopiny osebedo kaseyo obila kuom tiyo marach kod teko margi, obila odhi nyime kod diro iro malungo wang' ne Wakeinigo. Motelo ne mano, rowere oyawo pap ne tugo mar oyeyo kod mbura e kindgi kod obila e kar dak ma Mathare namba 10 bang' obila tamo gi chopo e wang' apaya ma Juja Road e ng'anyo margi mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo duok piny pek mar ngima. Kuom thuolo mar ariyo e bwo juma achiel, kar dak ma Mathare namba 10 ne en pap mar sinema e kind obila kod johera mag Azimio mane timo ng'anyo e wi idho malo e nengo mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Juja Road, Nairobi.